obede weche mag somo, obed kate weche mag manyo tije kaachiel kod weche mamoko manyaka sani sewacho ni osejiwo joma mine. To mano ok onyiso ni koro kata kamano iwacho ni joma yawuoyi nyaka sani koro osefil ni gidong' chien. Ponono dong' chien ma joma yawuoyi ema koro sani koro neno ni koro gidong' chien ne ema ponono nyalo miyo gineno ni joma mine bed empowered koro kela chae moro kose ang'o matimore kaluwore ni mane wach mano watwake kawuono kaluwore ni teko mathoth momi joma mine onego bed ni gitiyo kode e yo machalo nade makare ma ng'ama dichuo koro winj malit kata marach ni en owe piny. Mary kapod antie kuom erokamano aneno mana ni ka ene man ka dine bed ni wanyuolo nyithindo ma yowuoyi wan be wang'iso gima ni in be soma chieng' moro iyud nyako be mosomo mondo udagi jomosomo ariyo nyithindgi ok nyal dok chien. Waneno ni mano is a big empowerment program in the community. To ji mang'eny misinterpret that to mean ni nyako mosomo en nyako ma nie lifestyle mopogre ma joma ng'eny ok nyal. Taparo ni ena gimoro ma negative madwa hinyo the gender gap e kind ji ariyogi. Koro wadwaro kaka jonyuol gi jomong'eyo kuma piny dhiye ni mondo wa encourage awareness. Nyathi ma wuoyi motimo law kodhi odhi e law school to romo gi nyathi ma nyako motimo law, they can easily get married magilos a brilliant family. Kik waket ni nyako kosomo kokelo ni nyako dala tiwacho ni to nyako mosomo be biro dak, dongo biro chai, dongo biro timi kama. Aparo ni mago culture monego walok e ground mondo wa embrace. Somo no ber kabisa ka wuodi okelo nyako mosomo ne girwak gi lweti ariyo nikech mano ng'ama nyalo konyo gik mang'eny. Ng'ama osomo nigi skills, nyalo sustain life, nyalo puonjo nyithindo kata kapo ni gimoro timre e pacho. Koro kik wanegi kaka wasigu ni wuoda okawo mana nyako mosomo, okawo mana engineer, okawo mana daktari, okawo mana lawyer. Mano kelo sigu e kind somo. Ber mar somo koro wadwa dilute gi weche mathuo ji e kor gweng'. Koro piny kae malweny nitie, mama kata mother in law kata father in law wacho ni to nyako mosomo be biro dak gi nyathinan. To at the same time en bendo struggle nyathine ni otero moyudo degree. Koro nyathini bende ok obi dak ahinya gi nyako moko dhi school nikech level margi mar winjruok dhi bedo mopogre. Koro ana recommend ni iwacho kanyo makare ahinya. Ntiere kod Nancy gi Evelyn bende kik wawegi ok e twak ahinya. Winjo kaka Mary Oloso ka